Ramogi kapod wane motende kod weche magarita en Hashim Dagane Mohammed ma en achich maduong' nek makoch mar ji adek mawuok e familia achiel kar dak ma Eastleigh boma ma Nairobi. Nonro mar okwach kich koro tudo gi nek machielo mar ang'wen mar ng'ama miyo machielo e kar dak ma Lavington, Nairobi. Obila wacho ni achijno ichich ni kod tudruok kod nek makoch mar Deka Abdinur mane ringre oyudi ka okengi mawiti e kar dak Malang'ata tich ang'wen juma mokalo kendo oseyang nonro mare. Kaka Cynthia Onyango lero, obila ne olimo kar dak ma Lavington ma miyo no wachore ni ne odakie kuom ndalo machuok kendo ichich ni kanyo ema ne achijno ne onege kendo bang'e kengo fuonde ma bang'e to wite e alwora Malang'ata. Tarik 29 dwe mar 10 higani, tipo mar wang' dede manitiere duka moro maduong' e kar dak ma Lavington ne omako Deka Abdinur kanyiepo. Ng'eny mwandu mane onyiewo ka ne oyudi ka ojwang' kama ne owitie ringre e kar ik Malang'ata mane okwanyie ringre mokengi. Kama ne oyudie ringre ni bende obila ne oyudo e riside ma ichichni ne omi Deka bang' nyiepo e duka. Fuonni mag ringre mane oyud Lang'ata ne gin choke mag ringre maneno kama ochwaki kendo dang' mogol ring'o te. Obila matimo nonro ne okawo riside mane oyudi kama ne owitie ringre kendo chako timo nonro mar fwenyo kama ne onyiepoe kendo fwenyo nonro mar ringre mane okwanyno. Ne giluwo risidego e duka moro maduong' e boma ma Nairobi kendo yudo tipo mar wang' dede kachiel kod manyiso miyo no kanitiere dukano kendo nonro mar chudo manyasani. Nonro margi ne otero gi nyaka e ot moro machiwo dak kuom kinde machuok e kar dak ma Lavington kama Deka Abdinur ne omaki kod wang' dede kinde machuok bang' nyiepo e duka. Ne odonjo e odno tarik 29 dwe mar 10 kama ne ok onene ka owuok kendo. Obila chichni Hashim ne nie odno kopondo kendo ne en kod miyo no. Tarik 31 dwe mar 10 sa 12 kogwen, Hashim tipo mar wang' dede ne omako kowuok e odno ka oting'o jwala moro ma ichichni ne oting'o ringre mar miyo no. Ne owuotho ka ochiko lift kendo wuok oko. E odiechieng' achiel nogo godhiambo, jwala no ne oyudi e kar ik Malang'ata ka oting'o choke ma okengi mag dhano. Bende e jwala no ne oyud risit kaachiel kod moko kuom mwandu mane onyiew e duka. Obila chichni Hashim ne okuongo nego miyo no kapok okengo fuonde matindo tindo bang'e wite e kar ik Malang'ata. Ten okwach kich matimo nonro e weche mag nek ne olimo ot kama ne miyo no odakie odiechieng' manyoro mondo med timo nonro matut kama ne giyudo tipo mag wang' dede manyiso kaka gik moko ne odhi nyime e kar dagno kapok achijno nego miyo no kod bang'e ka osenegi. Ji mathoth matiyo e utego bende ne odar dhoggi mondo okony e fwenyo gima ne odhi nyime. Obila ne obet gi buok ka gifwenyo ni ot mane otime nek ne owir manyien kod wuon go ka gisani to obila manyo wuon odno kod wuon gari mane oting'o achijno ma otero e kar ik Malang'ata. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Ramogi kaka ne